ele kotwak marwa odichienga kata okinyi makawuono wadong mana gi thuolo matin kende kata dakika matin kende to tieko twak marwa okinyi makawuono kaluore kod gigi duto makoro wase neno katimore Boniface Mwangi giri osewuok oko ing'isa ni wadong mana gi dakika 7 kende to tieko twak marwa okinyi makawuono wanyalo wacho ni next step winjo bed ang'o mar mondo mi wane ni gik makamagi kik timre kendo bed ne joked ne ratiro mag oganda kata ng'ata mawuok e pinyno mar Kenya, Uganda kata Tanzania ode. Aparo ni next step wasewacho ni namba achiel okawo okang' malach ni piny Tanzania. Ka Tanzania itself onge gi capacity are not willing. Ang'eni capacity gin gon nikech en piny owacho man gi migawo mar police gin gi bad do ginyalo kawo okang' but samoro they are not willing. Kech samoro gimanye bad migawo mar obila otimoni moro piny owacho mantie loch gi sano. Koro if they are not willing then wanyalo kawo the other steps man oko mar Tanzania nyalo kick in. Machalo kaka East African Court of Justice kata African Court of People and Human Rights kaachiel kod migawo mopogore e piny ngima. And adwa ni mondo mi amedi ni sama Boniface Mwangi ji ni timo ma to joma moko be onego chiwre achiwa mondo kik gifail ne en gir ji ariyo moko mara isolated. Wan kaka East Africa ineno samoro amora jo iskitimo nyasi moro amora Kenya ka kwasewero national anthem wawero ga anthem mar East Africa. E anthem mar East Africa no nitie stanza mar ariyo mawacho ni tuilinde uhuru na amani. Ni wan gi imiyowa jukumu kaka East African citizens ni mondo warit freedom marwa. Freedom of speech, freedom of movement, freedoms mopogore. Sama Boniface gini dhi kucho mondo giked ni ratiro kata giked ni freedom mar Tundu Lissu gi joma moko. They are actually responding to the call mane East African anthem. Maluongo ni wan kaka Jumuiya mar Afrika Mashariki. Wan kaka jopiny. Wawuogo ko mondo walinda warit kabisa wach mar freedom mano wakedo ne mare mochwerie mapi wango chwerie so that waked ne wa defend. And I think ni kik waweya gir ji ariyo. Other human rights defenders must get out mondo as the next step mondo ging'e ni bro mako ji michop go kure to ma Tanzania be okonego ling ging'e ni akanyi mako jogi joma moko biro so that nyaka gitaya up magi fwenye ni we have to shape up or we ship out wawuogo ke loch nikech ok wanyal rito ratiro mar oganda nikech gin giwegi giketo kok gi ma and kato kinde wetena man Tanzania ang'eyo quite a number giwuogo ko mondo giket ratiro Tanzania oketo koke e wach mar UN convention mar ratiro mar okinde mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mondo mi obed gokil ma represent ne okil kokil nigi ratiro mondo mi ochung' e buche kendo mondo yal koyalo ni client ne so ok nyal gengi ok nyal bedo threatened gi police and therefore ne gwuogo oko ka rombwa as much as wamanyo ratiro ni ji ariyo gi wamany kendo teko moro mwuogo gi duol motegno e pinje wa mamoko gi to nyaka e Tanzania nogono mondo wa direct hit ni Tanzania gifweny ni gima gitimo ok ni kare to wawuoch gi ando kwa biling erokamano.